oringo odhi o apply e portal mondo mi wayud kaka wanyalo konyo nyithindwa. Nitie gimi wacho seche moko kanyo endo nitiere ka nyathi pok ochopo higni 18 to ibro miye hola ni mak mana ni ok dhi miye go sani, idhi miye chieng' machielo. Koro chieng' machielo no mano kata higa manyien odhi ochako apply kendo koso pesa ni dhi bira to kasto be kata kok oyude sani ene makoro dhi kete kidieny mambele chieng' makoro ji jawo application kosembo chako riedo mana kaka jomodong' riedo, nikech jomoko be pod bro mana apply kendo manyien. Trevor, nyithindo gi okwadwa ni ochako chandre ni riedo kendo ni gimbe gidhi chako gi compete ne wach hola ni. Gima mokwongo wawacho ni gidhi yudo scholarship kata gionge adi kata gin go. Mano gima mokwongo. To ka obire wach mar hola ni emomiyo no wawacho mokwongo kucho ni o make sure ni otimre nade o apply ne hola ni bende wach mar help ni kik weye oko. Koro kose apply gima duong' kende mwadhi bedo ni warito nikech ing'eni ma en wach mar contract. Koro contract nyaka jo sheria ka wacho ni kendo nyaka ibede mana gi joma are of age, so ni joma nigi ID. Koro gin warita mana kosetieko, kose apply ne hola ni, omiyo wa encourage gi apply ne hola, kik owe moko apply. Kose apply ne hola ni, to samo se yudo ID cha, to make sure no bira irwa. To kendo kobiro irwa, ok ochuno nyaka obi Nairobi. Odhi adhiya irwa kata mana Huduma Center ka, ma wane gi presence nitie Huduma Centers mang'eny ma wantiere. Kata kidhi Migori, kata kidhi Kisumu, kata kidhi Kisii. To kendo pod wadhi mene Huduma Center mamoko. Kata onyalo godwa sime, kata onyalo oronwa email, kata onyalo wuoyo kodwa yo mora mora. Kata ka poni en Nairobi be onyalo mana biro irwa kanyo Nairobi kanyo kata Huduma Center mantie kanyo. To waneno mana ka koro wamiye pesa cha. Kwa seyudo ID ni to wa release ne pesa cha. To koponi nyathi ma ok oyudo ID, ni wachopo kendo nyaka higa manyien ka ok oyudo ID. Samo chopo makoro yudo ID modwa biro ni mondo koro wamiye pesa cha. Ok wabi kete ni kendo compete gi joma moko. Nikech ei financial year ni 2023-2024 wasetimo budget margi ne nyithindo gi te kendo wadhi rito gi adita maka koro sa ochopo teka no biro kapok ochopo dwe mar 7 higa manyien to pesa ne dhi bedo ni riti arita kendo wadhi miye. Trevor. Ponono no yudo